Machiegni chenro mari mar kuku mar wach juma mokalo chieng' tich ariyo niwacho mondo mi crap. Juma mokalo chieng' tich adek. Machiegni chenro mari mar kuku mar wach juma mokalo chieng' tich adek niwacho mondo mi wachak wadog wakelni wendo ni eri Madam Winnie Mboya ka wang'iyo gima dhombo luongo ni series mar weche gi eko mang'iyo ngima nyathi seche gi eko mantie dala. Machiegni nyinga en Haron Otieno live e chenro mari mar kuku mar wach nyadendi Winnie Mboya japuonj kendo jalero mosebedo ka ng'iyo ngima mar nyithindo ka gitindo e dala e skul kaachiel kod sani bende magintiere pacho nire nyathi kadwa kier ing'e nadi norie kier ing'e nadi nonego bed ni akete mondo mi olu yoyo makamae to bende makoro tami kara kanyo minyalo koni oyo an Atieno otama an Onyango otama abolo ni pangla piny bro puonje machiegni chenro ni eri chakre sani nyaka chop giko mare nyinga en Haron Otieno ichio nade achio maber kosi riyo nade kosi iru nade achio maber arieyo riyo kendo aneno kan maber ni chio maber ni riyo maber kendo kore ineno ka idhi riyo maber kendo kamano okay Madam Winnie kama ne waweyo juma nokalo chien noweyo kama ne wapenjore ni to mane wasingo ne japino bro wuoyo weche gi mag rieyo nyathi kata ka nyathi bam wang'e ni ka ng'ato pok ochopo e bam mare nyaka bedi kama ineno gono nyathi kachako bam ami thuolo mar moso joneno mawa kwa chako twagni eri erokamano amoso joneno kendo jowinjo mag Lolwe TV arwako uni machiegni erokamano kuom rwaka kendo yes. Mondo mi wang'i kaka wanyalo rieyo nyathi nyathi ka nyathi nitiere kako dongo to kendo kodongo to ok en gima opondo ne janyuol ok awuoye janyuol mokawo arita mar nyathine omiyo ng'ato tawuoye janyuol mane gi nyathi maneno kaka nyathine dongo kendo sama nyathine otimo makosa to nyalo kwere onyalo kete okang' maber nyathi sama otimo makosa ber mondo mi wang'is nyithindwa ka girem chope ong'ala ma waseketo negi kata oreya ma wasechopo kuketo negi mondo gichope tende ni sama nyithindwa disappoint wa kaka jonyuol sama nyithindwa fail wa kaka jonyuol nyaka wabede okang' mar siemo negi ni ka to ok meet standards mane dwarore ka to ok irema ifaila kaka janyuol mos kuom ng'adi sami wacho ni nyathi ofaila kata nyathi disappointa walose nyathi ma nosekoso kabisa mosechopo kamoro koso walose nyathi makore ka chako koso nikech chako koso okonyiso ni nyathini osegoyi piny koso ok dang' wawach ni nyithindo pango mar koso makosa samoro en gima biro mapoya to makosa bende seche moko nitie moyude ayuda ewi dongo yes. Omiyo wang'iyo makosa mar nyathi e kit ngimane ok wawach ni obroga koso pile pile to en gima samoro pore ne yes. Samoro bende ogalore agala gi weche mag tugo omiyo kae ndiye mana dwaro ni mondo wang'i ni to sama en dala ka to wa correct nang'o adwa wacho ni nyithindwa gi yes. Nitiere yo manyaka wa correct gigo yo manyaka koro warie gi godo mondo gibed nyithindo maber to sama girem mar chopo ong'ala mag gigo ma waketo negi wawuoyo kodgi e yo machal nade ing'e ni nitiere nyithindo kata mana wan e thuolo mane wadongo yes. Wanyalo wacho ni jomoko kuomwa gima waluongo ni self esteem margi odok piny kaluwore gi kit kwer manokwer gigo gi kit dongo mane gidongo go o interfere gi ng'ama duong' kata manie e ikwa masani ni yes. Nikech dongo gi kaka nokwere kanotin okidonja tinyiso nyathini ni in lazy gino be nang'e ni ok inyal timo osetami ai hapana sama nyathi okoso yes. Nitiere kaka ikone ang'o ma kawuono donjo ni mapile gini jatimo maber to kawuono yom moro odwa donjo ni nade tende ni sama ikone kamano yes. Okipeg okiattach weakness cha to en makoro kodongo to ng'eyo ni anan mama kata baba osekona ni ok anyal mama kata baba osekona ni an lazy koro igolo laziness cha owe bedo kuome ni en ng'ama ok nyal
ikone ni kawuono ta idwa bedo gi yom moro. Yes. Gini ok ijatimo kaka itimoga pile cha. Tiende ni imiye mondo o understand weakness ma en godo to ok iridicule, ok ijaje, ok ing'adne bura ni gino en part mar ngimane. Kitimo kamano to nyiso ni samodongo to dongo kong'eyo ni yom cha ni kode manyaka chieng'. Nitiere gik moko ariyo miwacho ma ok adena we mondo kal mokwakolo matut. Gimoro achiel iwacho ni nitiere makosa moboth to nitiere mano tera penjo moro ni be nitiere makosa ma nyathi timo ka ong'eyo. Asto wach machielo bende wango mondo mi lerno en ni to seche ma iwacho ni correction opogore kata mana rieyo nyathi opogore, manyiso nitiere kidienje kata types gi dhombogo mag correction koso. To mokwongo chwaka ne gi penjo mokwongo nieri. Nitiere makosa moboth. Nitiere makosa ma nyathi timo mondo ng'e ni mara timo gine nyali. Nitiere makosa maboth ne nyathi. Yes. To nitiere nyithindo moko ma bende osesomi mong'eyi. Waluongo ni gin mischievous. Yes. Maboth samoro manyalo timore ne nyathi, nyalo timore ne ng'ama duong'. Iluoko sende to san moro makosa otimo ang'o? Otoreni. Yes. Mano makosa manyalo timore ne ng'ama duong' to nyalo timore ne nyathi bende. Yes. To e nyithindwa ka bende nitiere ma gin mischievous, mohero temo patience mari. Odwa ng'eyo ni to ka wang'o itimo kama to dhi react nang'o. Mano bende nitie. Kadhi e penjo mar ariyo mar steps ma wanyalo correct godo nyithindo. Kata yore manyalo correct godo. Yore ma wanyalo correct godo nyithindwa. Mokwongo awacho ni wek peg rach mineno kuom nyathi. Makoro ichak yanyego, ichak jajego. Mano nyathi dongo kong'eyo. Nikech kata wan be wawegi sama wan e ot ka. Nyithindo gi ong'eyo jonyuol gi weaknesses ma gin go. En mana ni opportunity ma pok giyudo mondo gi point ni out in be kaka janyuol weakness ma in godo. Omiyo yo mar ariyo ma wanyalo kwero godo nyithindwa en ba ing'iyo kata king'iyo kama tekre ne nitie kaka nyathi. Ber mondo mi pak kar tekruok ma en godo moloyo budho e yom mare. But I'm winning okang'e ni idake Kenya mwadake niri koso iwacho gima timore pinje ma oko koso iwacho gimoro mana mar samoro moro nyathi maneno program nieri. Anyango asekwero ni kik dhi nindo oko to Anyango nonindo oko. Ere kaka pod adwa bomo maeri ma pod adwa paka Anyango ni ng'e ni nyathi maber koko mondo kosane mokawinje yo makare. Emomiyo akelo ni ma. Yes. Adwa chako gi kar strength mar nyathi. Abro biro e weche mag nindo oko no mondi. Dile strength ne. Yes. Ka gin nyithindo ma wan godo e ot ka. Boy nyathina laro ting'e yweyo. Kendo laro yweyo maber ma kata kite manyalo chwanyo welo sama welo donje e ot. Ipango maber. Achieng' nyathina kitamba ting'e pedho. Kendo ipedho maua kaka ipedho maua ochomo malo mikunjo kom mobedo maber. Koro dine bed ni kaka ipedho kitamba ni, kaka yweyo laro oko cha, dine bed ni kata sendegi bende ni nyalo luoko. Temo to pod aneno ka kimulo gi ta pod awinjo ma ka duolo moko pod nitie. Kata sabun moko pod nitie. Koro lao ga maler. Or mure ga pi moro ma mor mondo miti mang'o mondo ilaw gi godo gibro wuok maber. Tiende ni ikuongi dwell e strength mare. Chak gi teko ne. Chak gi kama tekre ne nitie. Yes. Ka en nyathi ma nindo oko kaka niwacho cha. Ing'eni ok en ni pa to nindo oko. Tiende ni isebedo ga kiwuoyo kode. Kele gima waluongo ni problem solving. Tiende ni itiyo kode, idiro ne penjo moko. Ma en owuon oduoki to gikone iduogi yudo ni usolve problem mane nitie. Ang'o momiyo nyaka ni nindo? Yes. We okoni ni achieng' gini ema nokonowa ni thum ne ywak kama ne wadhi wakony ng'ane gini. Mano nyathi ma nindo oko pod awuoyo go. Ema pod iwuoyo go. Ing'eni most of us kao ni podho kuom nyathi gi deli ema konyo nyathi. Mano ng'enyne wayudo ni samitimo kamano to ithiedho a symptom moloyo thiedho tuo.
Ithiedho mana ranyisi ma nyathini ni godo. Ithiedho mana ranyisi ma nyathini ni godo. Lakini tuo wuon mar nindo ok chande. Mar nindo ok ocha pok imulo. Tiende ni sama ng'ato nigi malaria, timiye anti-malarians. Yes. Ok imiye pain killer. Awinji. Tiende ni ng'enyne sama ipodho kuom nyathi gi goch gagwecho, igolo ich wang' mani kuomi. Awinji. The emotional outburst mani kuomi emigolo. Gikone ni to ithiro chandruok ma nyathini nigo. Makoro seche moko kisegoye, kore kidwa kete piny mondo mi uwuo, to ko bi reason nikech mokwongo onas. Okapani mane kobro loso kodi ka en gi luor. Mano koro odhi loso kodi ka en gi luor mar fear. Yes. To onge kodi gi respect. Respect koro onge. Emomiyo del ok awach ni rach. Del rieyo, but it should be the last resort. Nikech ng'ama chwado nyathi, ng'enyne en ng'ama golo that emotions, ich wang' ma en godo, onge ng'ama chwado nyathi komor. Omiyo seche ma koro chopo ni koro imiye punishment mar chwatni, to nyaka bede ni nisekalo kode okang' mokwongo, mar ariyo, ma koro kikone ni nind piny, punishment biro, to nindo piny kong'eyo ni makosa manatimo adieri to romore gi ma. Nitiere makosa moko ma nyithindo yudo kuom jonyuol margi. Hold that thought. Bang' nyiri machuok kende live e chenro mari mar kuku mar wach. Nyadendi Winnie Mboya, japuonj, owachona ni Haron ok ochuno ni nyaka obed jogieko mana magore kuom nyithindo, nikech mano ka watimo kapok oko kodgi mbaka, to wathiedho mana ranyisi, to tuo wuon to ok wathiedhi. Kik imul remote ne redwa gole lweti video, nikech bang' nyiri machuok kende tielo mari mar chenro mari mar kuku mar wach. Nyathi ka bam irieyo nade? Machiegni telo mari mar chenro mari mar kuku mar wach wendo weche ma kawuono ni en nyadendi Winnie Mboya. Juma mokalo chien noloso weche gi kuma thoth mokalo mano chuno nyaka chako dogo duwe kendo telo mar ariyo mar chenro ni eri mar kuku mar wach. Nyathi ka bam tirieyo nang'o? Winnie, awaweyo kama na penji ni to bende nitiere makosa moko ma janyuole matimo gi emiyo nyathi bende timo gi, to magi tidile godo nade? Erokamano. Janyuol en kiyo mar nyathine. Tiende ni sama nyathi dongo, to in e rameny mare. An ng'enyne nyithindwa ka dongo, to gikopo kitwa kaka janyuol sami dongo ni. Omiyo janyuol ka janyuol ema en a first mentor mar nyathine. Miyo kidago ngima marach kata ma ok oriere, to nyathini kuongo ng'iyi kapok osomo ng'ama ni oko. Omiyo nyalo bedo ni nitiere makosa moko ma wan bende kaka jonyuol watimo. To sama nyathini bende osefwenyo ni makosa no itimo, tek mondo mi irie nyathi makamano. Nikech bro bedo ni ionge okang' mar nyise ni mondo we timo gino ka in iwuon itimo ang'o? Itime. Ka in wuoro mamer, ma kiduogo to ot ka onge kwe. Nyithindo neno kigoyo min gi, igoyo gi, nyathino kodongo mochako mer, to ionge teko mar rieyo nyathi makamano. Ka in miyo ma jamibadhi, wecheni kata wuodheni ok oriere tir, samoro in e ot ka kodgi, to gineno ka ikelo wendo moro mos kuom wacho. Ng'enyne sani wan gi families ma waluongo ni single parents. Ma samoro wuoro notho, oro weruok oduogo bede kindgi ka. To kaka ndalo medo kalo, gineno kikelo jok mopogore opogore e ot ka. Mago makosa matimore e udi kama wadake. Omiyo nyathini manyako manie adolescence kata manie puberty stage, kogik to ok bibedo ne janyuol mayot mondo mi o correct nyathi machal kama. To nikech ine example ma nyathini ng'iyo, to ka kiti osebedo mar bagni,
to ine kiyomo ng'iyo, nyiso ni rieyo nyathi ma kama koro bedo matek. Obro biro go mbaka e wachinero mar miyo nyathi kiti makare. Maseche moko kiti moro rach idar mondo mi iwe nyathi kande koda ikiyo maber. Apane mane migombro twak jomanero manyien. Koro kawuono kiyiena to waduogwa lere mane korka correcting nyathi kar kairi. Ma japuonj wini bende nitiere seche moko manyalo wacho ne nyathina ni eri to gima kama ito timo, lakini aluor mondo mi akorekte nikech akia kaka odhi kawo lokruok kata mana correction madwa miye ni eri, takia bende gima correction eri dhi time kit ngimane. Samoro timo gimoro miwacho ni ok ong'eyo. Kuom ranyisi wanyalo wacho kata ne nyathi ma seche moko wacho ni chako donjo yedhe mamero ji. Kata neno ga kawuono gitimo chako mondo mi nyiew ne kata mana ndawa tino ore duka. To bende chako mondo mi mok ni wuon gi ndawa chande. Samoro ni kanyise to dhi ng'eyo ni kare gini en ndawa kama obro chako madhe. Bentie sama inyalo luor miyo nyathi correction. Chutho janyuol ok onego luor miyo nyathine correction. Emomiyo nawacho ni janyuol ma ok bi luor en ma ok tim gik modwa kwero nyathine mondo tim. To ka in janyuol matimo gik ma nyathi timo, to luoro nyaka bedi. To chutho janyuol ok onego bed ni luoro correct gima nyathine timo marach. Juma mokalo ne wawacho ni wanyalo choro lwetwa mondo wadhi ir joma ni oko. E alwora kama wadake ni, nyalo bedo ni nitiere ng'ama nyathini ong'iyogo, en go gi bonding. En godo machiegni. Nyalo bedo jirani moro, nyalo bedo japuonj moro, nyalo bedo jalendo moro, nyalo bedo nas moro. Ineno ka en ga kode machiegni. Sechego yieni, ka nyathini ok ne, luchri idonjir ng'ama obond ga godo cha. Pimne ni minwa miyo makama. Aneno ga kichiegni gi nyathina kama. Taneno kochako bedo gi kido moro. Yie wuona kode mondo ong'e, mondo ipenje aneni to odonje tim makama nang'o. Tiwe kamano. Koro ng'ama isemiyo that responsibility, mano ok nyis ni kawo responsibility ne imiyo ng'ato fully. Ti identify ng'ama nyathini nyalo ga bondgo. Miyo kisekone ni luonge mondo iwuo kode, to wuoyo kode at his or her personal level. Ene ma koro ng'e kaka odonjo kuome nikech nitie bonding moro ma gin go. Obro wuoyo kode ni aneno kisedonje gima kama. To weche gi ok beyo. Ibro yudo ka ng'ama kamano ma imiyo duty mar wuoyo gi nyathini. Nyathini duogo bolore makone ni chwanyo mama kata baba. Dogi mondi dogi kwana mama natimo gima ok kare. Ineno. Omiyo responsibility mar upbringing nyithindwa ok owene jonyuol kende. But nitiere jok mamoko bende manyalo konyowa in the society. Minyalo tiyo godo. Japuonj, kar kanye ma ng'ato nyalo wacho ni kaedo koro del dwarore. Koso Orlando ni en gima waloge chuth ni eto kodwa mule. Iwacho ni thothina winjo kiwacho wuoyo ago mbaka. Onyango no chwanya nyocha. Kawuono dogo chwanya. Nyoro no godhiang. Kawuono baro na sa. Kinyo chako kao chimo kwalo chamo. Poda sika losa kode nyaka chieng' kosdi sama kora bena nyalo yawe wi boka oko. Boka nyaka yaw. Emomiyo nawacho e yo mokwongo ni boka kik waket tenge. To nikech kata muma oyienwa. You spare the rod and you spoil the child. Ikaw kede iketo tenge nyathini kethore. Makmana ni gima na kwedo en chako gi del. Ang'o momiyo odni olil ninduru piny ng'ato ka ng'ato. Ing'eni samoro inyalo chwado nyathi ti kore kidogi wuoyo kode ti realize ni kata mistake michwade no ok mare. Da wuo kode do konyo. To do timang'o do konyo. To it's unfortunate ni sechwade. Omiyo koro ok inyal golo del mane sechwade. Koro mapenji pole kuom ng'adi. Koro akwer nyathi didi asta ya Orlando. Ko Orlando ok nyaka chaki. Oken ni didi. Ng'ato ka ng'ato ng'eyo kaka o device punishment e odeka. Oken ni otim makosa didek koka chwade. Samoro bende inyalo chungo makosa no gi del dichiel. To tok wuoyo. Oleo school dichiel, tana chwade del to weyo chuth. Oweyo chuth. Koso oleo school dichiel, na kunga wuo kode mondo kore ka chieng' mara chwade.
oleo skul dichiel, wuok kode, Yes. chwade. Punishment nyalo biro tok wuoyo. Yes. But ng'eni sasa ma koro del dwa bedo mang'eny. Yes. To nyithindwa gi bende nitiere kaka jiwore. To gima bende nyaka wang'e Yes. ni sama ichwado gini, onego wa correct gi with love. Ong'e gimomiyo ichwade. Awinji. To en del makone ni nind piny, Yes. to nindo. To nitiere area mitimang'o michwado. Siandane kama yom no. Ok igo nyathi ka ng'ama goyo thuol. Mos nyiere gima serious kama eri. Nyathi okosona, pod anyise ni ng'eni onyangi ng'adwa chwadi, mae gima de chwadi ni. Pod onego shiet boka. Kuom makosano, Yes. wasewinjore ni timo ma gi ma gi ma. Yes. To kitimo. Donge wasewuoye ni wasewuoyo. An awuon ajanyuol. Yes. To kaka wacho ni nie kaka deal E ko. kaka deal gi nyithindi. Nind piny. Yes. To kendi bro yudo konindo flat maber. Imiye del kendi kone ni ami kuom makosa mitimono ami ma boka 3 kata 4 motegno. To nikech ni sewuoyo. Kata producer mara Zeru bende. To nikech ni sewuoyo. Yes. Magi e kako nego bed ni timo. In fact, ka watime kama, to waloso a family Yes. motegno, waloso a community motegno, waloso a society motegno. Tok chweto, wach koro kik bedi. Nikech isewuoyo, isetieke gi del. Makika doga par ne makosa manotimo chande. Ni isewuoyo kode, isechwade, Yes. wawegi ka. Mar ariyo, Yes. ok en del kende. Nitie seche moko ma wanyalo withdraw opportunities Yes. monego wamigi. Wacho ni gima kama kotimore tatero utaon. Yes. Nyithindo ohero dhi bayo. To nikech magi koro kawuono ukoso ma ok utimo. Yes. Taono bare. Koro gimana timo chakoro kotimno. Koro kotimnu. Nadhi singo nadhi nyiewo law Christmas. Nikech ok utimo ma law Christmas. Law Christmas koro onge. Na singo ni kawuono atero u mondo udhi ugo abal. Koro nikech utimo mana wacho ni kik utim. Yes. Abal kawuono timang'o ong'adore. Director mara nyisa no dakika achiel kendo tiek program ni eri. Ara ni king'iyo kamera ni tir. Losane gi miyo moro kata wuoro moro ma nyathine otame oseloso godo makoro chopo kuma onyosore godo. Odwa bolo. King'iyo kamera ni tir. Erokamano. Ne janyuol. Tich rito nyithindwa en tich ma okete lwetwa gi Nyasaye. To sirikal mar Kenya bende oyie mondo mi warit nyithindwa ka wakonyogi mondo mi gidongi e okang' mowinjore. Tijni ok wanyal kawo ma wakete lwet ng'ama chielo. En tijwa. To moloyo ni sama tich ka koro nyathi lokore ma ok winji, in thuolo mar gamo ng'at machielo mar 2 kata mar 3 mondo wawuo gi nyithindwa gi mondo mi giwinji ka wachikogi e wang' yore mowinjore. Nyathi moro ne ni sani eri no dhawne nyoro, idhawne kawuono, ong'e ni kiny be no dhawne odgi, gimong'eyo en ma lando kende. Wuoyo pok nuwo kode nyaka nene. Losna gi nyathino sani. Ne nyithindo ochikwa mondo mi waluor jonyuol. Sama miyo kata wuoro wuoyo kodi kaka nyathi, ber mondo mi chikiti. To jonyuolwa ok go koko, bende ok dhaw, bende ok chwadwa e makosa ma ok watimo. To nitiere gik moko ma unyalo timo oko kanyo kaluwore gi influence ma uyudo koa kuom osiepeu. Ber ka ung'ado osiepe maricho manyalo yuayou kendo terou oko mondo urit chike ma jonyuol oseketo mondo mi ulu. To janyuol bende ka rieyou to girieu nikech gichayou, to girieyou nikech giheroru mondo kiny ubede okang' mar bedo nyithindo moriere ka un bende ubro bedo jonyuol moriere. Be nitiere kama nyalo wacho ni nyathini ola awe piny no puonji? Onge kama wanyalo wacho ni nyathi ola. Tem nyaka gik e okang' ma ng'at machielo nyalo donjo mondo konyi. Kik mondo mi chunyi chidi kendo ibolo nyathini pangla kama chopo niri an koro okachaka los ga nyango kendo okachaka los go chieng kendo okachaka chodo okachaka miye ng'at moro machielo. Kotami tem ng'at machielo manyalo loso kode. Kik obolgi ni piny no puonj nyathi. Kochopo kar kanyo ema penji penjo moro janeno malolo TV ni to kido ma in godo ma ji puoyo kuomino bende nyalo we ne nyathi. To kido marach ma ji ok dwa kuominero bende nyalo temo mondo mi nyathini kik yud bedo role model ne nyathi.
chakore kanye, itimo nang'o, to gik kanye, berne kaachiel koda gi rach gik ma janyuol timo madhi e ngima mar nyathi. Kigombo winjo mano, juma manyien chieng' tich adek wendo ni kendo Madam Winnie Mboya live e chenro mari mar kuku mar wach. Nyithiwa ni dala, nyakwa los kodgi, nyakwa go mbake no ngimagi, nyakwa keto mbele. Omiyo kuku mar wach keto mbele. Elo ji duto te manomiyo chenro ni obedo kama chope ni eri, kamera person mara kaachiel koda gi producer mara jaduong' Ngenje Zeru. Pole, aneno ko ng'ato bwana ni bwana nyaka Zeru tami wacho, jaduong' Zeru kaachiel kod ji te omiyo chenro ni obedo kare. Nyinga en Haron Otieno. Chako dogo time kendo chieng' machielo. Jogo wacho ni ok wanyal mose nikech Covid, koro wago mano kumbo. Erokamano. Erokamano.